kadhi nyime en ni migawo mapur kaachiel kod migawo marita osechako timo pedha mar mako ja ohala moro magiwacho ni ne uso ne jopur kothe mabandia magiwacho ni nyalo duoko piny kwan mar ke pacho kaendi kendo kelo lal ne jopur. Jatend migawo mar pur Andrew Karanja okoni jopur yudo lal maduong' kaluwore kod kothe magalagala ma uso negi kod jo ohala moko kosingo ni piny owacho dhi kawo okang' mager ne jo ohalago. Kolose log tich mar kambi mar kothe pacho kaendi Kenya Seed bang' yuoro e romo mar puonjo jopur. Karanja lero ni okenge oseketi mar pedho achudhe ma osebedo karocho sekta mar pur e pacho ka. And why we are emphasizing the use of certified seed, you know that farmers use other materials which sometimes don't give the expected yields. Two, the seed from Kenya Seeds and other licensed companies are certified in that the germination rate and other variables are determined. But when you buy other materials which are not coming from these licensed seed companies, Kenya Seed and others, you can never be sure that you are doing the right thing. The main theme of our research field day ni kuhakikisha kwamba vile nimesema tumefanya utafiti muhimu kwa sababu chakula ndio kazi kubwa ambayo tumepewa kama kampuni ya Kenya Seed Company, kuhakikisha kwamba we have enough food in this country through certified seed, and that is what we are doing as a company, and we continue doing that on our CV to ensure that we have enough food. Of course.